En kuyo ne oganda luo nyakoram ga jongo dia mwaka wuono cheno ni maratil wami chal ngima majatelo mosenindo ma en jaod bura machon marongo Dalmas Otieno mano wito ngima ne odiochieng' maka wuono nyakoram ga jwang wami ler kotendre budhe mar siasa kaka no sebedo en to abendo we oganda kod lit kod kuyanya to oganda go maya he county ya Migori kachele Kenya mangima kabende ote makuyo medo mol ko kumtelo mopogoro opogore wami ler kachel gi weche motimore pacho kae nyakoram ga jwang nyaka ne odiochieng' maka wuono chakre tarik mar 7 dwe ni mar 9 Januari 2025 waiko ni weche gi manyien kato bang'a na ithuolo kane George Bati mang ne bed kod twak maratilo dhibedo Kennedy Obuya manja koma UDA e county Mama Bay kachel gi Salim Odenye no kachel bende gi Kennedy Ondiek nja komar PPA kaka pile nyakoram ga jwang gi keto piny kinyratil kotendegi mago mag siasa duto biro mana bang' weche wa manyien mag oimore go kodwa mbaka lai marote machoka kapile nariade kauchiel nono kamewanti live Facebook Ramogi TV ke inwes kachel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube wachogi thuond weche Koro Dalmas no kalo bedo jamoko mo bedo japith mo bedo jadhetho mo bedo jabura ma ok jangu nyawach kendo ma jachiwo wawito wuoi late okwako gwenge magrongwe county ma Migori kod pacho kama ngima kaluwore gi tho mar mane en jaod bura marongo Dalmas Otieno. Yule mtu ako na makosa kama ni huyo wa pikipiki tukiambiwa tuleteeni tutalete. Apisa moro mar okwach kicho makika itudo kod ketho mar gori sasi kendo nego jobodaboda mokarie ng'ama kongeni Thika. Higni adek bang' telo mare bende jatend piny Kenya William Ruto sego kang' e chopo singo mage. Machiegni nyakoram ga jwang wantiere gi Lizo Tieno ma en jaloko marwa nyinga Lydia Okedo. Oganda Jorongo e county ya Migori kod Kenya mangima yawago jaod bura machon marongo mosenindo Dalmas Otieno mano ng'elo rengo odiochieng' maka wuono. Anyuola mar Dalmas oyango ne jatelo no yudi e ode mar nindo kod jatij ot ka ok yue gi mano chuno gi luongo jochiw thieth ma oyango ni chunye no osechot. Ringre ochwale kar kano ringre Mali e boma ma Nairobi kama orite chenro mag ik. Jotelo ma ochopo e dalane kendo konya nyuola mare chope e kar kano ringre Mali oywago jatelo no kaka jatelo mane jachir kendo no chung kod jopiny e jiwo kenge mag ngima makare kod telo mobidhore. Jago marito jaduong' e ot ma noyudo kama manodhi liel moro Kakamega to noyudo wach ni jaduong' pok nolor piny okawo breakfast mare. Koro ka noor ng'at mondo odhi ong'iye to wacho ni nokone ko respond. Koro nochune ma ogochne wadwa machiel modak machiegni kodgi ka dak Valley Arcade iluongo ni Kevin. Koro ka Kevin nochopo to giwadwa machielo iluongo ni Lucas to giyudo ka onge gi pulse. Ema koro giwacho ni kare giluong ambulance mondo ng'iane wachne no. Ema ka jo ambulance biro to giwacho ni Nyasaye noseome. Kwe e niaba mar jo Migori County ma jo siasa ma jotelo to kendo e niaba mar family go siepe family mara to gi family mar Dalmas wakelo kuyo no kawuono. Kuyo kod leto kwako gweng' makangeso e kar chung' od bura marongo e county ya Migori kaluwore gi tho mar jaod bura machon Dalmas Otieno. Oganda oyuore dalane mar kuyo kanyakla kod familia mare kendo ywage. Jirende Dalmas kanyakla kod jogweng' mamoko otiyo gi thuolo no mar timo nende kendo pare kaka jatelo mano makore kod gi weche mag dongruok to kod siro jogo ma ochando.
ni ng'ata ng'ata ma jatich sirikal ong'eyo ni no Dalmas ema nomedo higa mondo from 55 to 60 years. Mar ariyo Dalmas ne en ng'ama ohero kwe. Kwene no noketo gweng' te mangima plus nyaka Migori kaka ente. The entire rungu momiyo gik moko ne timo. Dalmas kane wuoyo ka ji nitie kamoro amora ma entiere to ji ne winjo gima owacho go nikech ne en gi wisdom. Kendo Dalmas ne ok nyal donjo ka ma ok ong'eyo ni to e miechwa gi wachal nade. Nyaka nong'i ni to wachal nade to nyithindo chal nade to gidhi sikul koso moro ok dhi. Oparon ma nyithi kiye mane ni Rongo momiyo nokelo NGO mar iluongo ni Children's Fund. Children's Fund otimo mang'eny ne nyithi kiye. Children's Fund ogero school. Children's Fund ofund nyithindo ma nyithi kiye. Mano waneno. Dalmas ne ng'ama ohero ohala kendo nogombo ni king'ama ngima titimo ohala, king'ama ngima iti gi wiyi, omiyo ne na mentor, ne ng'ama ne ng'ado rieko mathoth. Joma ne ng'ado negi rieko sani ni kama ber. Dalmas okelo Rongo University kech no believe e somo, omiyo ji mang'eny osomo Rongo. Koro Dalmas nokalo bedo jamoko, mobedo japith, mobedo jadhetho, mobedo jabura, ma ok jangunya wach kendo ma jachiwo. Okenga uchiel go Dalmas nyocha nigo te omiyo en ruoth. Wawito wuoyi ya Jorongo. Joey. Osanyane jodak ma Rongo kaunti ya Migori kaachiel gi jo Kenya mangima nyato familia mar jatelono mosend Nyasaye mondo miyo hocho makende. Duol marango weche mag jofwambo pachoka MCK koro siemo ute fwambo mondo mi ochiw thuolo makare mar tich na jatend riwruok kinde Faith Odhiambo. Matoka yiero mare kaka jalup jatend put makoro winjore benin ta chenro mar chulo jogo manoyudo hinyruok e kinde ng'anyo chakre higa 2017. Ute fwambo moko yangore ni ndiko weche makwedo ting'no maomi Faith Odhiambo. Finya kedi ntiere kod ler. Ote mane ogocha tarik 26 dwe mar aboro higani. Jatend piny William Ruto nogwelo jatend riwruoge okinde pachoka Faith Odhiambo kaka jalup jatend put mabiro tayo chenro mar chulo jogo manoyudo hinyruok kod familia mag jogo manowito ngimagi e kinde ng'anyo machakre higa 2017. Kata kamano, weche osewachore wi gwelo mar Faith Odhiambo ne lemo makamano. Ei ote margi ne ute fwambo, duol marango weche jofwambo pachoka Media Council of Kenya odok ne Faith ka giwacho ni nitie ute fwambo moko ma oyiero mar duanyo kendo mieno chilo nying Faith Odhiambo kuom yie gwelo ma jatend piny. Kaluwore gi MCK, nitie apisas mag LSK ma bende tiyo e bede migepe sirikal mopogore kaka bad migawo mar doho, apis jomin buche, apis aton jener kod duol marango ywak mag jofwambo. Gwelo mag apisas go itimo gi sirikal onogo kendo dwaro ni Faith otamre gwelo mar tiyo pudno. Nyiso ni apisas go bende owinjore ogwetao gino ma ok chiw ranyisi madwaro dhi nyime e yor dongruok. MCK bende omedo ni ute fwambo ni kod ting' mar keto sirikal tesre. To kata kamano, duwo nying Faith Odhiambo kapok ochako tich manyocha omiye ok en mana njao nyinge kende. Bende okelo penjo mathoth ni dibed ni timo kamano gi paro maricho mar ni mana achiel kuom yore mag rocho nyalo mar ute fwambo chung' kar kendgi. E kinde manochamo muma tich ang'wen juma mokalo machako tich ayanga, Faith Odhiambo nochiwo ler ni ong'eyo ni weche osebedo kawachore wi gwelo mare. Kata kamano, tim mar kelo hinyruok kod tho ne oganda e kinde ng'anyo nyaka rum pachoka mar ni ting' mare en tiyo ne oganda jo Kenya e yo makamano. Bende nomedo ni okang' manokawo matimo tijno ok en mathoth ji oyie godo. I take up this responsibility and let it be known that I have in no way betrayed your trust. Let it be clear that access to criminal justice remains critical to me. Magetimore ka koro oganda jo Kenya rito neno kaka pudno mar ji 18 biro tayo chenro no ahinya to kaluwore ni negisingo matime e yor ler. Finya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Kumachielo mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua makochung' ne riwruok ma joket sirikal tesre biro keto winjruok mar yango ni to en ng'a madhi fwadho bandera margi yiero 2027. Gachagua wacho ni giikore mane ni giwuothe tuch achiel ma onge keto nyao. Oloso kano chopo e lamo e kanisa more gweng' ma Kipiriri mantie Nyandarua. Sisi tumeshikana kama United Opposition na tumekubaliana tutatoa candidate moja wa kung'ang'ana na William Ruto. Si ndio?
si ndio? Candidate mo, na pale kwa secretariat juzi tumeamua ya kwamba tumeweka Dr. Mukisa Kitui hapo atusaidie. Na huyu deputy wangu kijana anaitwa Malala. Kijana shupafu, ananisaidia sana na ni kijana mzuri. Lakini niliona alikuwa na wasiwasi ati imewekwa mzee inatakikana vijana tupu. Hapana, pale secretariat yetu tuko na majenzi na millennial ndio wanasukuma kazi hapo kwa secretariat. Na wanapanga kazi nzuri sana. Na tuko na imani na vijana, majenzi na millennial. Lakini lazima tutafute mtu mmoja iko na experience ya kuwa guide na kumenta house. Iko namna hiyo. Na huyu Dr. Kitui is experienced internationally, na tukaona ile experience yake akuje kwa hiyo secretariat asimamie hao vijana ndio tuweze kufaulu. Wakoyo Martin Nyakurumga Jongan ka January wachokachani. Dalmas Otieno was a true statesman whose service and wisdom touched many lives. Kaito wachoni ogoyo Musa hinyane familia Mara Dalmas Kachelgi Jodak go Marongo Togi County Duto ma Migori. Mwalimu Jael Mwalimu Bernard wachone ginbende gia gigoyo Musa hinyane nindo marjatelono mano Devil Dalmas Otieno giwachoni en kuyo county no ma Migori kama ginbende gintiere gikuyo kod familia kachiel kod anyuola majatelo Nyakurumga Jwang kabende aneno kanyo ote mara Joseph mano mwalimu mara Dinko Parenti Parish wacho kanyo ni tho mar Honorable Dalmas Otieno obuogo nyaka wan e Suba South nikech wang'eyo teko mare ndalo manyocha entiere sirikal. Wacho ni duto awene Nyasaye walamone jogo moweyo chien mano kanyo ote mara mwalimu bende en jatelo mara Kupet kelo Misori wacho kachanien lit malicha hinyane tho mar Dalmas Otieno dende kanyo ni an astute leader and a reliable politician not comparable. Wacho kanyo ni Nyasaye mondo mi familia mare mano ote mar akelo Misori mabende en jagorno mara Kupet Nyakurumga Jwang mokana ma kuom ote ma donjo Nyakurumga Jwang kotendre kanyo koda tho karanindo majatelono machon mano jaod bura marongo machon Dalmas Otieno mano wito ngima ne Nyakurumga Jwang oyo matin ma endatil kikidhi mabor. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. My skin is my identity, my strength. It's unique and deserves care made specially for me. Nivea Radiant and Beauty Even Glow, enriched with 95% pure vitamin C and pearl extract for visibly radiant and even-toned skin in just 2 weeks. Nivea Radiant and Beauty Even Glow. Skin is for celebrating my shade of beautiful. Nivea is for skin. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted.
Apisa moro mar okwach kich omako e boma ma Thika bang' goyo risasi kendo nego joriemb bodaboda moko ariyo e stend obila ma Kongeni bang' masira mar apaya mojuko nyamburko mare gi apiko. Joneno wacho ni apisano mayango ni ne omer e sach masirano nobawo risasi kendo nego jo bodaboda go ma jo higni 38 gi 39 bang'e jopiny nowang'o nyamburko mare. Stend obila ma Thika oyango masirano kendo yango ni nonro sani dhi nyime. Pikipiki yake akaiangusha. Sisi hata kama tu ni askari, hata kama ni askari, kama kuna uwezekano, mimi hiyo kitu nasema, yule mtu ako na makosa. Kama ni huyo wa pikipiki tukiambiwa tuleteeni, tutalete. Sisi ni watu wa pikipiki, tukiambiwa mtu wenyu ndio ako na makosa, tutalete. Lakini askari akiwa ni yeye ndio ako na makosa, sheria iko. Jodolo ma Kisumu kwa serikal mondo orure mapiyo chwalo omenda ne skunde. Koloso Kisumu, Archbishop Winnie Owiti wacho ni deko mar omenda mag skul hinyo skunde mathoth e pacho kae. Kabisa eta mar adek ni nikech sikunde te ikore ne nyithindo kuom weche mag penj. Kendo penj mang'eny iloso kod pesa. Sikunde mang'eny oseyaw to jonyuol e kinde makama jonyuol ni kod chandruok kabisa nikech nyithindo idwa riembi to pesa be mane sirikal osingore ni biro miyo sikunde bende onge. Jotendwa duto nyaka MPs nyaka neni pesa monego bed ni dhi e skunde odhi. Emomiyo wawacho ni we duto wachieuru, wago uru koko nyaka sirikal winji ni gimotimo ok owinjore. Pesa ni nyaka dhi nikech jopuonje ywak. To ka japuonj bende mi tich matek ni okonyal gimbo nyathi, to budget bende miyego maduong' ka japuonj ok nyal timo miracle moyud pesa e yo machielo. Parents bende iwacho ni kik ochul gimoro, to pesa to sirikal nigo mokawo kuom raia e yor osuru, to pesa ne kaka itiyo kode ok ochomo kuro. Jothurwa uwuoguru oko, kik wawuondre ni gik moko beyo, gik moko ok beyo te. En fungruok ne jodak moheo mier 400 chula Mandeda mayudre kar chung'od bura mabondo mosebede mudho kuom higni bura bang' betre mar piny France komakre kod tend kaunti ma Siaya chako chenro machol negi teko stima mar sola, gino makoro oseo chenro mag ohala kod bero lupo e nam Lolwe. Kinde limbe manotele kod jambetre mar France e pacho kae Anak Siket kod seneta ma Siaya Oburu Oginga. Piny France olero ikruok margi mar medo siro jodak makona nyate yore mag yudo teko mag stima. Chenro makamano mitimo kuonde opogore e pacho kae osemonyo omenda moheo bilion 2. Jodak mayudre achulano bende onyiso mor magin godo kagiwacho ni teko stima no dhi medo konyo bero handgi motenre e teko mar stima. To en project maloko ngima nikech jolupo gin joma nigi chandruok moloyo korka rech ung'eni en gima koki iloso odiochieng'no kata koki use to en gima nyalo kethre. Koro chuni ni ka ineno ka koro sa dhi kodi marach kodi use bei mapiny nikech ineno ka idhi lal. To ka okel sitima ma the beach management unit ong'iewo refrigeration to koro jopiny nyalo yudo kaka gikano rech. Leo tumefurahi kwa kufungulia miradi hii, ni muhimu sana, imeleta stima kwa wananchi pale kisiwa cha Ndeta. Maendeleo ni muhimu, kila mtu ana haki zake. To kamano jo French government kuom tich magitiyo ni nikech okelo lokruok e ngima mag jowa mandenda, to ka okiwe kamano ing'en wan kata kod yore mabiro ndenda kata mana yore mane inam gigi biro konyowa kod kata wanyalo tiyo kode korka chajo teini mwadhi ge nam, batteries mag teini mwadhi ge nam, watiyo kode fridge o school bo konyowa go hospital. Koro wacho ni biro mar Nivea konyowa.
Wakoyo machielo nyakorom gajong injinia Lazaro Kanyambo wacho ni rambirambi mare ochop ne jorongo te kuom mwito bade boyo Dalmas Otieno Nyango wacho ni Nyasaye mondo ket chunye kama ber. Ano bende ote mar mwalimu Faith Mzomo wacho kanyo ni jod bura marongo ywe mayom e ng'wono Nyasaye kaeto wacho ne bedo ni Faith tiyo tich makare. Wacho ni romo gi jatend piny okul ni koro okutika ko winjo bed ni otiyo kaka pile. Boniface Ochieng tie Nyamasaya Kisumu minano kanyo ote mar mwalimu Quinta Budi wacho ne may God comfort the family in a special way. Musa Hinya ogoyo kanyo ne anyuola mara Dalmas Otieno. Oyo matinya korom gajwang maindo tiel kidhi mabolo do kod mago mag tuke. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Jarik ni jamwod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Gimoro. Enango. Benja. Bende in imor gi tim arusni. Inspector Winja, nyathi gi maparino ohera gi chunye te. To dwoko machielo manitino, iye wang' mana nikech an ahero nyamin gi. To ene mano miyo wan ji ariyo wawere. Odiochieng' ma in ibiro ng'eyo adiera te. An gadier ni ibiro wang' koda. An ok agomb kata no odiochieng' no chopi. Oye yawa, inirwakri maber ahinya kawuono. Inidhi arus mar ng'awa. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. E piny maera ema onego bed kar buok, ngima ng'ato achiel lokore e yo manok onyal paro. Jaot oketo minode e chunye, to kinde duto ne oneno piny gi chunye. Iwang'e pichni. Makarano beautiful. Adoya in beautiful kata booty soap sana chikni yauni sani. Ang'o mabiro timore ka mise mar heragi ochako bwasore? Karo sebedo mana wach matek. Daka ne ka koro uwinjo. Tipo mar ngimagi ne nenore ni bernegi chuth. Oyawo business moro ka pesa moro biro. Mondo mi thagruok mang'eny. Owe bedo. Andhoga timore koneno gi wang'e. Ewi Nam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Wuodh Kenya mar dhi e tuke mag pinje mangima higa 2026 jotugo manyiri ma hikgi ni piny mar 20 osechakore
kocha Jacqueline Juma oseluongo jotugo motelo ne tuke mag manyotiko. Kenya biro rakore gi tim mar Ethiopia e tugo mar manyotiko, tuke mabiro bede tielo mar ariyo. Tielo mokwongo ibiro bagi e kind tarik 19 gi 21 e piny mar Ethiopia, ka tielo mar ariyo ibiro bagi pacho ka kind tarik 26 gi 28 dweni. Jaloch e kind Kenya gi Ethiopia biro rakore gi jaloch e kind Tanzania gi Angola tielo mar adek dwe mar ariyo higa manyien. Motelo ne tugo e kind Kenya gi Ethiopia, kocha Juma biro bago tugo magosiep makoro biro mabiro Kenya kwanyo jotugo mogik mabiro tingo nying Kenya e tuke go. Nda 20 tulicheza na Angola, but ya Cameroon siku nafanya exam na nimefurahi sana, and we are looking forward to win the matches na pia tufike World Cup vile under 17. Kuna ile watu wanajipush bado cause kila mtu anataka namba, kila mtu anataka baki na travel, so ni poa. Mimi nimeenjoy day 1 ya training. Actually most of them are very experienced players from all over. Even if you look at Ethiopia, some of them are even playing Sekafa right now. So we had to combine experienced players, the likes of Fasila, who are in the national team as well, Moranga, Vida, so with the under 17, so that now we can get a formidable team that can give us what we want. Joloche tuke adhula lig maduong' pacho kae Kenya Police FC duoge papa kinye tugo margi maradek mar group E tuke madhi nyime mar Sekafa Kagame Cup bwa Dar es Salaam piny mar Tanzania. Jobunde ma police biro rakore gi club mar Ethiopian Coffee SC mabende ong'ere kaka Ethiopian Bana. Police FC nitiere kod points adek tok lo club mar Grade Courts, kendo wito tugo achiel e kind club mar Singina Black Stars mawuok e piny mar Tanzania. Kano wuok Ramo gi TV motelo ne tuke mogik mag group A, captain mar Police FC David Cheche Ochieng wacho ni pach gi duto nitiere tugo no mogik ka koro geno mar gi en chope tielo mar quarter finals. Kwa tumesema si mara ya kwanza tupatana nao. This is the second time. Ile kwanza ilikuwa kwa tournament. The other one pia ni kwa tournament, but this one iko na more meaning. The last one had a lot of meaning than this one. So kileza sema tu is a good team. They're a ball playing team, possession team. They're a good team. Tuna respect hiyo. But sasa kesho pia kama tu last time lazima tuwapige. Juu pia last time tuliwapiga, this time pia tunawapiga. Ikanye mwatieke kidieny mokwongo maratil Gideon Daya wacho ni mos ahinya kuom tho maratego Dalmas Otieno kod jo Migori County ogone gi mos, kaito jaod bura ma Awendo Walter Wino bende wacho nogo mos ahinya ne familia mar Dalmas Otieno kuom nendo mar jatelo Nyasaye mondo mi oket chunye kama okwe. Nyakoro Mgajwangi enalore kanyo nikech hawatho ne twak maratil kenyo kanyo gi George Bati na nyisi ni entiere kod wende mabende gidhi twak gode chal mar Kenya e cheno ni maratil odhiambo makawuono wende kanyo tingo Kennedy Obuya manja koma UDA County ma Homa Bay, Salim Odeny ma en okil kachiel kod Kennedy Ondiek ma en jakoma madon bura mar PPA giduto nyakora Mgajwangi keto piny kera jatil daka machok kende koya kae omiyo kidhi mabor wasebedo gi jaloko Liz Otieno warom kendo saa 3 e chendo maro imore nyinga Lydia Okeyo. Penje laktar ko kalera mugi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. Maye yawa, inirwakri maber ahinya kawuono. Inidhi arus mar ng'awa? Machiegni nyakoro Mgajwangi chenro mar Goma Owake. Wok tich akelo ni mix mokwe. Kaito tichario Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu ticha dek nyakoro Mgajwangi akelo ni maana yani ngeni baka kiwasani. Ticha Ngwena is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii. Nyakora Mgajwangi Friday ni supu zo wake.
Sa 10:15 nyaka sa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Duto teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyuome. To kata arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka an kamoro achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunje adek. Osiem. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timre. Maye yawa. Ikrine wuodh parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. E piny mahera ema onego bed kar buok, ngima ng'at achiel lokore e yo manok onyal paro. Jaot oketo minode e chunye, to kinde duto ne oneno piny gi chunye. Iwang'e pichni. Makarano beautiful. Adoya in beautiful kata booty soap sana chigni yauni sana. Ang'o mabiro timore ka mise mar heragi ochako bwasore? Karo sebedo mana wach matek. Dakane ka koro uwinjo. Tipo mar ngimagi ne nenore ni bernegi chuth. Oyawo business moro ka pesa moro biro. Mondo mi thagruok mang'eny. Owe bedo. Andhoga timore koneno gi wang'e. Mabere mrembo Odako titich ka tuo mamoko. Ewi Nam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundo ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani this succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchenj. E chenro mar rameny piny, saa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Nyakoro mga jogo matwak mar rameny piny. Chik by. Yakoro mogiro kama na inyama en ratil. Bang bedo kod Lydia Okeyo weche manyien mag ratil, twak maro mar ratil chakore tinderik. Nyakora mogi wach mwadwa go mbaka, mwadwa sonyo iye, mwadwa nyoso iye kendo mwadwa ng'iyane to iye oting'a ng'o. En higni 3 mar tend William Ruto. Higni 3 gi osenyuolo lemo mage. Higni 3 gi osekelo oro mane, higni 3 gi chandruok mage mpod jopiny nitiere godo. Koluwore kod singo mane jatend piny otimo kata chiwo n'oganda jo Kenya nobro rakore godo kumiga achiel. E kinde ma chien kucha manen jalupne ma bende nothich oko Rigathi Gachagua nokoni sirikal dwaro higni 3 eka mondo gik moko chak ringo. Diponi mane en wacha koso nitiere gik mosechako ringo adier ma jopiny nyalo chung' katimo nendgi e nyim oganda. Machiegni an kod wenda e ut Luo 3 mwadhi godo mbaka ka waingo kata wang'iyo higni 3 mag tend William Ruto. Nyakora mogi an kod Salim Odeny ma en wakili, wan kod studio ka chiel kod Kennedy Ondiek ma en jakom mar duond bura mar PPA kata Progressive Plus Alliance. En bende wan kod ka chiel kod Kennedy Obuya ma jakom mar duond bura mar UDA County ma Homa Bay. Wan kod studio mar Roma Kisumu. Wadani wang'iyane to higni 3 mag jatend piny William Ruto osechalo nade. Mane momiyo diambo makawuono yiene mondo arwak ni machiegni e twak mar ratil onge mong'o wach. Iwache kaka en gadieri ma oten tiendgi kod ranyisi kata gik miluongo ni evidence kanitie. Koro Ondiek, ing'eni ni chako gi jatend piny William Ruto. Samoro Denyo biro bang'e, ok ang'eyo en mang' nowachi. Samoro biro bang'e. Obuya bende nochake godo. To gima notimore e kore momiyo nitito ng'wech ok ang'eyo. Machiegni ratil makawuono. Erokamano
nyawadwa Bati. Mokwongo akawo thuolo ni loya to lo jogo eko ma johera magwa duto. Mondo atim mos kaluwore gi nindo mar migosi Dalmas Otieno Anyango. Ne en wuod luo mane wageno kendo kaluwore gi dongruok gi paro maliw mane osebedogo. Watimo mos ne jo Kenya duto, jorongo, jokangeso. An mokwongo en ora nikech nyamera matin e odwa otedo dalagi. Miyo nyaminwa Masi atimo mos ahinya kaluwore kod tho motimore dalau ei Kangeso. Ipenja penjo ma very important. Namba achiel adwa lero ni kura mar 2022 anago kura ni migosi Raila Odinga nikech ne wageno ni mane bunde wa modong' mogik mane wageno ni wanyalo lisasi manodong' mane warito kendo nagone kura ka geno dhi bedo president. For the first time ondie kawuono iyango ni nigo kura ni Raila Odinga. Pok ni wacho gini ratil mosebedo godo chakre na kura ma 2022 nagocho ni migosi Raila Odinga kako oganda kendo ne wageno ni dhi bedo ker. Bang' mano aparo na nyiso gimomiyo nadhi ariwora gi William Ruto. An ariwora gi William Ruto ok nikech ni nahere as a president but nahero the fact ni no kao owadwa miluongo Dr. Raymond Omolo idala ma Kibiri Ward moketo PS mar interior kendo no wacho ni fine ko ng'at mosegeno ni onyalo tiyo kodwa kendo onyalo tiyo goganda ma joluo wan wadhi riwe lwedo. En mane mano wacho ni wakaw oganda mondo wakel gi but sirikal nikech wasebedo kwa bakidi oko to ok wabitende ka gi sirikal. Mane momiyo wan gi Ken Obuya kendo amor ni wan kod etwaka ku analyze 3 years ne wakwayo jowa ni mondo wayie wabeduru machiegni gi sirikal wawere gi maro dengi ni mani bae kidi gi sufria e wicha. Kendo mane momiyo ineno ka ne wabunge moko nodhi e bunge nodhi e State House mane giwuoyo gi president mane wabedo gi meetings mane wabedo gi stakeholders meetings in different places, Serena Hotel and many of them. Mano miyo Eliud Owalo kaachiel kod Raymond Omolo no lead jowa into tiyo gi President William Ruto. Bang' mano ne wabedo mwapango chenro mag dongruok. Kendo adwa wacho ni kwa analyze 3 years wadhi winjore go Buya kendo idhi neno ko Buya bende wacho mna ma wachogi ni William Ruto nowuok oko mar tiyo ne oganda mar joluo. Emomiyo ratil manyocho kalo nakoni ni William Ruto already nosechako moro joluo kata ka jowa moko gine pok oriwore kode. Kuom mano an adwa wacho ni William Ruto no demonstrate dwaro mare mar tiyo noganda wa kendo tiyo gi jothurwa. Omiyo wan ne waamua mar wuotho kode. Ahinya gimomiyo nariwora kode bendi kimedo matin en ni an believe ni winjo wabed gi demokrasia Nyanza mondo wabed gi chama mopogore. En mane momiyo ka sama ODM osekethore kako kethore kawaida to wan ne wadwaro ni mondo wabed gi alternative party machielo mokoponia ODM okomiyo leadership mwadwaro kata oko nominate the correct people to jowanya yudo thuolo be mondo giyier ji nikech wayudo gania pile ka ODM nose nominate ng'ato to chalo gima in already oseyieri. Koro miyo mane atemo democratize an nawacho ni mane manomiyo achako form PDP wan go kotho bado kendo mane momiyo nayieriwora gi UDA mondo mine wager piny luo mondo wabed gi party mopogore. To sani endika koro ne gidhi gibedo mar manywandani. Anawacho ni chenro mara mar democratizing Nyanza podhi manyime emomiyo kawuono iluonga ni jakom mar Progress Plus Alliance Party nikech akelo party machielo nikech UDA to seriwore gi ODM Obuya go gi Salimang no wadok achiel kae mang mopogore kod but about William Ruto anyang'iyo jokanyana ma wacho ni William Ruto kaka president oseyie mar gero thurwa kendo miyo every stage anyabedo ni an gi party na ODM nigi party gi Obuya nigi UDA ne but the truth is that William Ruto is a president makawa ng'iyo the track record mare especially in our region monagiwa kichako Bondo kidhi kichako Siaya midhi Kisumu midonjo Homa Bay midonjo Migori to lembe nenore ang'ienga manyiso ni en president ma iga dek gi to jothurwa to segero maloka ko segero kuonde moko nikech king'iyo kata record mar visits mage mosebedo godo Nyanza wa osebedo mang'eny mogik magara juma mnyo watieko no athuro. Kuom mano igni adek ma William Ruto abro wacho ni wasebedo gi development kendo anyalo kwano gi gi nengo gi bergi gi kuonde ma gintie e piny luo mangima. Ibro wacho mago kaka wamedo dhi nyime gi twak. Salim, igni adek mar jatend piny William Ruto inyalo miya di to ginang'o gene minyalo wacho. Mokwongo yiena mondo mi mos maga puoch gi pake birthday ni kaka birthday boy kawuono. Happy birthday. And happy birthday to you. And bang' mana bende ariwra gi jowadwa e chiwo ote maga mag lit gi kuyo ni jokangeso kod Kenya ngima gi kaunti ma Migori kuom lalo jatelo marawo ma Dalmas Otieno Anyango. And Nyasaye mondo mi gihoch gi kwe makende. Kaduoge wach mar higni adek mag ker
anyalo wacho ni nitie transformation malach mosetimore nyaka nye William Ruto beda president ma pacho ka. Nitiere gige mang'eny moloko manyok ne nitie chien kacha. Kata king'iyo yore mar tich mwaluongo ni governance, nitiere thuolo moko mochiwi ong'ala mopogore opogore mag migepe mag piny owacho. Like kodonjo ni gimokwongo time en chiwo independence ni migawo mar obila mondo gibed gi gimiluongo ni financial autonomy ma ginyalo wacho wechegi mag pesa kigin kaka nyocha ok timre chien. And immediately bang' mano to swear in judges mane President Uhuru dagi swear in kuom judges auchiel kama achiel kuom gi nonindo ka ok obedo sworn in. So nyiso ni omedo chiwo thuolo gi transformation e bad migepe mopogore opogore. Agenda ne mane odonjo go e sirikal no nyiso wa ni en ja bottom up mondo ng'ama ni piny ni ogol piny ga mondo miyo idh malo. There are a number of things mamago bedo go implemented, like kuom ranyisi king'iyo actually manifesto mane Ruto biro go to gi manifesto mane ODM kawanie e riwruok mar Azimio. A number of them were very similar in terms of gik mane gidwa timo. King'iyo kata mana wach mar housing program en wach ma Azimio ne en ge pachgi kendo ne giketo mbele. King'iyo kata wach mane Azimio wacho ni jogo maonge yuto ibiro miyo siling 6,000 dwe ka dwe. Ineno ka UDA kata sirikal mar Ruto implement yo machielo ni kar mondo miji pesa nono ma ji ok duoki okel hustler fund ma ng'ato bro apply e simbe kama entie to nyalo access to tim go gimoro ten pesa miduoko mondo miji obed responsible. Kech samoro kimiyo gima nono to onyalo ketho pesa kong'e ni dwe manyien moro kendo pod bro biro. So I think it is quite transformative. An kana atimo degree na mar law project na manandike en wach mar the right to adequate housing mondo miji obed gi ratiro mar bedo gi kuonde dak makare. Wang'eyo ni Nairobi kaka achiel kod bombewa mamoko e Kenya ka osebedo gi kuonde dak mohore ma ji ok odak e yo makare ma mano ok chop kare article 43 mar Constitution madwa ni ji mondo obed gi kar dak makare mowinjore. And mano is another thing ma transform thurwa ka. Kaachiel gi gik mamoko maparo ni osetimo. Osebedo gi misses and hits here and there, but generally ananeno ka en is on track. Maduong' ahinya n'ogandawa en koro kako embrace ogandawa mokelo machiegni ogandawa manyo oseng'iyo mana ni wan jo opposition. Koro at least thurwa kidhiye tuwinjo ka ji nyalo wacho wach mar sirikal gi fail ni gin e sirikal. E romba kodi mogik na wacho ni ji moko wacho ni Raila timo mistake donjo sirikal. Tapenjo gi ndo maba paro mane ka mondiegi ni gibiro gilawo bang' dwar ka dwaro serumo. Ni Ruto bedo maber ni ka Raila ok obedo president. But ang'iso ji pile nang'o mane Raila dwaro. Raila ne chung' mondo obed e sirikal. So ka ok oyudo sirikal gi yorni to oyudo kaka odonjo e sirikal gi yo machielo. Msungu wacho the end justifies the means. Pod en e sirikal podi and jowa mondo embrace sirikal mondo watigo nikech mane gima bro kelo lokruok tu. Alright, erokamano ahinya. Obuya aparo ni koro inyalo winja maber ahinya ka intiere dala mar Kisumu. In bende kaw thuolo mar yogo nyikwara moga jwang' odhiambo ni kasto inyiso ni in iwuon nikech in ema pod imoke chama ni ma in gi lemo e chama ma oloso sirikal matiyo sani mar UDA. Ang'o minyalo wacho kotende kod higni 3 mar jatend piny William Ruto? Erokamano ahinya owadwa Bati. Amor kiwacho ni an ema pod amok e chama ni. Mano en wach man gi mbi kendo goteko kendo adier man kende. Yie na mokwongo akaw thuolo ni midhiambo ma kawuono kawuok e pinywa ma Kisumu mondo amos nyikwara moga jwang' jowinjo gi joneno mawinjo dholuo gi jogo mok joluo mawinjo dhowa. Yie na kenda kaw thuolo ni mondo mi ago mos makende ne jo luo, jo Kamagambo, ne jo Kangeso, ne jo Kanyango kuom wito wuod luo ma wiyo timo jere wuoi mathuon ma jadongruok Dalmas Otieno ma wuod Anyango. Ago mos makende ne jo ute gi nyithinde wuode Fred kod jaode mosiepna nyagem. Agonu mos mathoth ahinya. Erokamano ahinya owadwa. Yie na adhi mbele awinjo ko owadwa ondieko uloso kendo loso maber. Kendo kaka jatende mar UDA achiel kanwa chako lando weche mag William Ruto e piny luo. Ne ok en gima yot ahinya nikech the voice mane duong' ahinya e piny luo ne en voice mano chung' e tok migosi Raila Amolo Odinga. Lando William Ruto chien kacha no ok yot ahinya. Tachiel kuom gik mano wachung' ne kanwa lando kane ondiek bendo join wa
ne ni piny luo onego bed gi diverse opinions, onego piny luo rwak paro mopogore gi chama mopogore e piny luo. Awinjo body language mar owadwa Ondiek, kendo adwa nyise ni owadwa Ondiek maka kama makono nikech mane demokrasi. To kendo body language mari aneno ka chalo gimidwa timo kodwa coalition mbele ka gi chama mari. Waruaki kendo kamano en paro maber. Donja e chama nino tigere iwuok gi jopiny. Wan bende yudiwa ka wamaka motegno kendo amor gi owadwa wakili Odeny. Odeny owacho ni blueprint mar manifesto mar Kenya Kwanza gi mar Azimio en copy and paste. Wan sani gimwanyalo wacho ni joluo itigi oseyawore owadwa Bati. Jaluo sani wan wamedo mana jiwogi ni the best thing motimore piny luo kata Kenya ka en broad base. Wan kaka jo UDA we read the same script gi party leader marwa men Dr. William Ruto mar riwo jo Kenya. To kwanyadhi riwo jo Kenya Nairobi gi kuonde moko kok wanyari riwo jo Kenya e piny luo Nyanza ka. An kaka ja UDA mochung' ne UDA county mar Homa Bay gi kuonde mamoko mapok otimo yiero, adwa wacho kaka wuod luo ni joluo useneno ka William Ruto timo achiel ariyo adek. Affordable housing, barabara, ndiko jopuonj. Sani nwaneno kokelwa tije mag vijana kod mamoko. Wameduru teno migosi William Ruto kod yawuot luo magin gi Raila Amolo Odinga gisegwelo magimiyo lemo mag telo ne jo Kenya. Mondo mi wamir gi paro through public participation kuonde mantiere rode mag dongruok migepe modwano medi. Wan jo piny kachiel gi jotendwa mwayiere piny luo ka wang'ad rieko mondo wabed gi proposals mag kelo service delivery machiegni gi joluo gi jo Kenya. An gi mor gi ilo kaka jaluo matiyo e sirikand William Ruto. Ni jodhoudi mamoko gi jotelo mawuok kuonde moko osechako neno nyiego ni e piny luo ka bende sani sirikal odewo kendo ng'iyo gi wang' mobuon mar dongruok. Erokamano ahinya. Owadwa aweyo ne owetega man kanyo nafas bondo gole pachgi. An kawuono ni ajiwa owadwa Bati. Erokamano ahinya Kennedy Buya. Nikech gin erokamano ahinya. Pod wach biro duogo ni gini anena nyoluoro oluoro kode. Odeny wacho ni nitiere Mrs. Gimi wacho ni kun moko ma samoro pod ok odhi kare. To ng'eny kaluwore kodi nitiere mosedhi kare kendo mano chalre kod manitiere e Azimio. Gin ang'o gini mapok odhi kare? Mano winjo bed ni jatend piny nyalo tweyo mapiyo piyo mondo Kenya obed mongiro, nikech king'iyo ten William Ruto ema noyudo ko wit oko paro mar chik mar omenda magana 240 miluongo ni finance bill, ma bende noduoko kata mana sirikal chien mondo ging'in to higni mokalo oseti kod yo mare mar choko mag omenda. Masomoro jomoko ne wacho ni itiyo kod paro mar chik omenda magana 223, jomoko bende wacho ni mano bende owinjo bed ni itiyo gi magana 222. Ma kane ng'iyo malong'o to samoro dongruok mar piny gi lek mar piny nosesudo higa achiel kata higni ariyo mbele, ma samoro nok onyal luwore ahinya gi dwaro mar piny gi e kindeno. E kinde tend William Ruto bende mang'uro osebede mopogore opogore e weche mag rocho ratiro mag oganda kotenre kod moko kuom teko mathoth manitiyo godo gobila ka jodolo ng'ur, riwruoge mopogore opogore makendo ratiro mag oganda ng'ur e wi weche machal kamagi. E higni adek mag jatend piny William Ruto, gin ang'o gini mineno ka samoro nyaka koro oywa wiye kodhi mbele nikech pod en ema en e telo? Ya aparo ni moko kuom gik ma ok osewuok makare, achiel en chiko it mondo kaw paro mar japiny e yo makare ma wadwa buya wuoye wach mar public participation mondo mi osum rieko kuom japiny mondo mi pach japiny mondo obed ka gima informed decision matimore. Lweny minyuwa bedo go gi Gen Z last year was generally around that. Dine bende sirikal chiko ite gi esechego dino kwachopo kacha.
because ne nitie a lot of engagements prior to that ma ji wacho ni ma onego tim kama, ma onego tim kama, but iwinjo ka ne nitie tok teko moro ni ma wabro kalo mpende msipende. So mano is a way ma and I'm very happy ni bang' mano ker ne ochako chiko ite mowacho na winjo and awinjo gima owacho kaka jopiny. So moving forward aparo ni konyalo dhi nyime gi mano, that is one of the areas ma Mrs. Nobetie mwanyalo loso. Machielo is the whole question mar human rights and rito kendo nyayo ratiro mar oganda. Kanyo be ok osewuok maber nikech obila osetiyo gi teko mathoth ahinya e thiro ratiro mar ji kendo e ketho ratiro mar oganda. Wanyalo paro nek mosetimre mang'eny majorly e police stations kata kwen mopogore opogore mamiyo police bedo gi teko mang'eny ahinya and mae en gima ng'eny. There's a lot of things matimore especially kotelne kod jagoro mongirore migawo mar arita mapacho ka moluor Dr. Raymond Omolo kaachiel kod jatend migape mosetiyogo chiegni 2 gisebedo gi agenda mar transforming police mondo police oaye wach mar police force, police obi e police service mondo ging'e ni gin utumishi ni jopiny, ok gin force mathiro kata madiyo jopiny. So I think that's another area monego bed ni telo ni ng'iyo kabisa and I'm very happy ni jatend migawo makanyo kaachiel gi PS ka gitudore motegno, they will be able to transform police mondo mi police obed ng'ama nyalo rito ratiro mar oganda mondo mi gik moko wuog kare. So I think mano kaachiel kod mamoko matindo tindo have been some of the misses, but generally sirikal I think is on course and implementing agenda margi mar better mane gibiro go mondo mi okel lokruok ne jopiny. Okay, Ken. Apamor no denyo point out but wadogiro wadobuya kidogo coalition wabro loso at the right time mano be kikwarigi ang'eni wa ginge our strengths, ginge our capacities, gimwanyalo timo in terms of everything. Gima I want to say enia okwabiriore in a way ma does not defend human rights kakineno odenyo wacho no. Ngechambe as a lawyer I understand constitution kendo yine mwasebedo kwang'iyo kod weche go eko mopogore opogore. Adwa wacho kendo for the record ni kanitiere president e piny Kenya ka mosenyiso willingness mar tiyo gi oganda wa majoluo to en William Ruto. Kendo nasewacho ni kanitie reason moro momiyo winja nyadhi a campaign kata ne William Ruto kadwaro ni mondo yud tam mar 2 en ni nyaka convince jothurwa ni dongruok nochako miyowa kata kapok euphoria marwa mineno sani nitie ni obiro. But kane euphoria no chako donjo, chako embrace oganda mar Luo, chako miyo wakombe go mane pok wamulo kaka oganda mar Luo. Miyo adwa wacho ni wadu buya gini makuru kama umakono, wambende wamak kama wamakoni, odenyu be uodien makuru kama umakono. Agenda marwa kaka oganda manasebedo ka wacho seche duto ni nyaka wabed bu sirikal no matiyo mondo mi wayud thuolo no mar bedo sirikal kendo bedo gi power. Maendi tadwa wacho ni ma sani manyo walero ni to ok nyale jaluo moro chieng' moduogi biro yude tie William Ruto ka to mana ka owuotho gadiera gi hera. Nitie ich lit moro bende Uganda wa maluo ka maka ok waweyo to kata obed mane tie William Ruto kanyo to pod ok wabiyudo telo. Mano era nyalo wacho gima onego watimuru and William Ruto to kwanya yalo buche ahinya kwa yale oganda luo nikech luo neno gima William Ruto timo. Nitie mistakes moko mantie at the national level, moko be nitie at the county level. Mago kwanya yalo William Ruto higa mar 3 gike mar 3 wanyalo ng'iyo ni to bende the better plan ana siko kaka lando ni the better plan tiyo onge kaka danga duoga wundi ka the better plan ok ti otiyo en mana ni strategy mani tiyo godo ema must be reorganized kaka neno temo reorganize nikech ne jo got ka okaweri ngo kod mbio koro mbio chama ne challenge but adwa wacho ni which pek mane nitie cha sani odok piny kendo ageno William Ruto ko move strategic aso bro yudo ni Kenya bro move kode kaka neno kosedok ir vijana osedok ir sani neno kodok ir okinde dong na kanya ka jakomaro okinde kawuono dok nitie kode e yo maber ng'ano dhiambo faith dhiambo so nitiere strategy mo apply kaka chairman mar national party ananya wacho ni one we will not avoid to talk mondo wawuo kodgi e yo mwanyalo mugo Kenya forward but in challenges yes adwa wacho ni kaka oganda nyaka understand mistakes matimore at the national level. Nitie moko matindo tindo ma must be reorganized kata kaka wach SHA. Yes. What SHA is a good idea
but mondo mi kik ng'ato kawe ni noloko mana NHIF obedo SHA to corruption dhi mbele ni structures nyaka keti and impunity moko madwale samoro dwa timo ka must be controlled. The president must take charge mondo ket the ministry of function properly mondo SHA obed ni okanya bedo gi bill mar 1.5 million to SHA chulo na 27,000. Oko make sense. Koro miyo nyaka wang'eni to health universal health coverage mane article 43 mawadwa ne wachocha. Article 43 no kende aning'eni nabiro kaka wani PPA wanwa deal mana gi article 10 to gi article 43. Manyiso ni kwa kelo good manners e leadership, kwa keto timbe mabeyo e leadership marwa, to jo Kenya duto biro enjoy fruits mantiere article 43. Article 43 kae mantie pi maler, kae mantie ot maber, kae mantie ngima maber, kae mantiere sitima, kae mantiere to kichorori article 40 kidok chien mati tiyudo article 40 mwinyo ni bedo gi mwanduni. Manyiso ni kata sa ng'anyo nitie mwanduni ok nyal ng'ato bi ketho nikech police koro ok en force obedo service manyalo contain jok mang'anyo yo man gi kwe mondo mi kik gibakite matoyo kiyo. Mano nyiso ni transformation miyo wadwa Dr. Raymond Omolo giri kelo in the Ministry mar Interior and a focal point, but gima duong' madwa nyiso gandawa an wach William Ruto kayal nikech otiyo ng'ama ok ne nikech kata kidhi thuchewa mag counties wa governors wa ok ti maber to William Ruto ema tiyonwa. So mano ok en for the day. Today wadwa wacho ni William Ruto health coverage osechako ne en gi ng'ikruok an mana biro ka defend shaka ndalo mane nduku gini goya ni shago ok ti ing'egi so notiyo then otiyo sani police chako bedo service in as much as pod ginya harass ji left right and center tiyudo ka it is becoming a service. Then maradek iyudo ni construction mar roads manochung mano stall sani iyudo ni they are picked up and they are moving on. Ibro nitie roads ma currently working. Gima dwa kwero gi en wachen gi CDF ema giwegorego gitia tijgi to gipanga tijgi to moro ka moro dhi nyime to moko mane tiyo nikech CDF modong lifeline marwa ji duto kigigore godo. Mani gima nyalo wacho. Alright, erokamano nya Obuya wachni adugo ni mondo in bende iwache nikech ma en odu sirikal maringo ni kata bed ni samoro no go Jack gi ama moko mano bedo gi winjruok kendo ong'iyo ni piny Kenya bed ni bedo mongirore to sirikal pod kanitiere richo tibiro ywag ne jatend piny gi duond bura mar UDA gi jo Kenya Kwanza mano loso sirikal nyaka gie sani in wuon king'iyo moko kuom gik ma jowetewa manitiere studio ka wacho ni gin both mosebetie ang'o ma nyaka tim mapiyo mondo chuny oganda chak dog kuom bed gadier gi geno ne sirikal ni biro tiyo maber kata mane higni ariyo mapod odong higa mar 2026 2027 ka koro ji biro dhi e yiero. Gin ang'o gini ma nyaka tim mapiyo mondo piny Kenya obed mongirore ma ji ni kod gadieri gi sirikal maonge ng'ikruok moro amora king'iyo gik ma samoro osetimore chien. Erokamano ahinya owadwa Bati. Nitie gaps. Ng'ato nowacho ni Rome was not built in one day. Ng'ato be nowacho ni 1,000 steps begin with a step. Adwaro jiwo jo Kenya ni namba achiel sirikal en gimiteno kod paro mojuol koni gi koni tiketo kamoro achiel ting'iyo paro maber manyalo tayo oganda. William Ruto higa mar 2024 nonyiso kido moro ma ruodhi mang'eny onge godo. Ni en ng'at ma ka apako biro mapek to nyalo tur modog piny mowinji ni jopiny dwarano. Nwaneno ka GNC kanowuok oko manong'anyo notur momiyo sani wantiere kod broad based. Adwa mana encourage sirikal gi jogo momi nafas matiyo e lemo mopogore e sirikandwa ka ni gima important manyaka wang'i en rito sheria. Ratiro mar ngima Bill of Rights en gima ok wanyal compromise. Mane both mwaseneno chien ka migawo mar obila ywak osebet ma isolated ka gi ka ni ngima jo Kenya oselal kuom both
kuom obila magwa moko. To nikech wan bende kaka jo Kenya dwa gomb ni sirikal nyaka ket tesre en ratiro mag jo UDA ma jo od bura matimo oversight ne sirikal mar goyo kowno jogo momi nafas matiyo ne jopiny e sirikal William Ruto ne. Ka nitie ng'at man gi nyawo to kete tesre ka tich otame, to kaka notimne Rigathi Gachagua cha en bende timne kok onyal step aside. Kendo an gi mor ni achiel kuom obila mane ywak nitie nosetere doho kendo yalo dhi mbele, kendo ratiro mag jogo maywak kod jogo modonjnegi doho biro miyowa ratiro. Equally, adwa mana kwayo ni in the process mar keto sirikal tesre, wabed gi information kendo wabed cognizant ni ratiro mara ok override ratiro mar ng'ama ni batha. Nyaka wabed kwang'eyo ni in the process mar chiwo paro, in the process mar pingo, ka waneno ni wan gi paro machielo, watim ma kwabedo guided gi the rule of law. An kaka nene owadwa Bati, Kenya as it stands, wan gi challenges, but we are on the right path. Given time and the support mar jopiny gi stakeholders te, William Ruto did deliver the promise. All right. Ana kwayo mana jowinjo gi jo Kenya ni waherre uru, wabed gi tolerance kuom jotelo moseyier. Okay. To owadwa Ondieko owacho gimoro kanyo. E Kenya ka wayiero jotelo 6. Wan gi MCA dhi malo nyaka ker. Kik wago malo kende kogno. Waduoge leadership marwa mag grassroots chakre MCA. Wang'e ni to jowagi are they accountable gi gige jopiny responsibilities momigi. Manaro kwasebedo waketo gi tesere kata grassroots ka, wabiro tayo Kenya madhi to the right direction. All right. Nikech kamalo ber to piny otop, pod wan gi midhiero kaka jo Kenya. Erokamano Nyobuya. As a UDA member, I welcome. Okay, katika wach mane wacho as a UDA member? No. Yes. An kaka ja UDA, I welcome critic ma positive kuom jo Kenya duto, both members mag UDA kod mag parties mamoko, mondo wa siem wang sirikal gi hera, gi ratiro kod adiera, mondo jo Kenya oyud proper service delivery. Erokamano Bati. Ondieko wacho gimoro ka ni wach mar CDF, NG-CDF, to sirikal odhi mos. Akeno Ondiek ni temo lero nang'o, wene wajumbe mondo dhi nyime gi tayo omenda no. To chik ma en katiba to wacho ni en ataro mar chik ma endi keto jatend piny kama chalo nade. Inyalo paro ni nyocha ka jatend piny William Ruto owuoyo mowacho ni nitiere mibadhi ahinya e kind moko kuom jood bura manitiere od bura. To jood bura bende owuok ka gima gi jajni ni jatelo ni wasekonyo timo gik moko mang'eny e parliament ka. Osebiro gi chike moko munyiso ni watimne kama to watimone. Nyiso ni ok gitimne jo Kenya, gitimone jatend piny. Maki nyiso ang'o e kinde ma higni 3 mar jatend piny koro chopo ko tarik 13 mar dwe ni mano chamo ma tarik 13 dwe mar 9 2022 Ken Ondiek. An gima dwa wacho ni ka wa analyze higni 3 mar Ker William Ruto, yes, to wan gi challenges to gi strengths, ni weaknesses and strengths. An gimo miya chiwo point mar CDF to yes, kapok adhi kanyo to yiena aket point moro maler. Yes. Ni sama wadwa analyze
malo to wang'iyo piny mane gima Obuya bende wacho Obuya wacho to kendo an adwa chaka ng'iye ni to kata kwadok piny nikech piny kure kuma wabunge nitie wabunge ni malo e parliament to kendo yudo gin be gin e ground kochacha nikech gin part of jok manie kor gwenge an adwa wacho ni kata na kidhi e kombewa mag governorship kata kidhi e kombewa mag MP an nitiere of course but ing'eyo ni Aneta declare nadwa chung governor ma Homa Bay mano aparo ok en the debate ma today but kata na governor ma Homa Bay adwa mana ng'iyo niya mana kaka wan Rais William Ruto adwa ng'iyo ni kata governor bende nitiere points moko ma samoro kata kwa challenge governor to nitiere jok moko ba maybe are different roles ma bedo winjo bende wa challenge instead of challenging kata governor mana kaka William Ruto bende nitiere mistakes mwanya challenge William Ruto but ibiro yudo ni mana kaka Obuya wacho nitiere mistakes ma bedo dan gi ji e different sections mag government ma is not the president although the back stops with the president but ibiro yudo ni sama mistake osetimore to president bedo blame samoro ma ok owinjo bed blame kata ne ma bed governor to kanya dwaro na bedo blame a mistake mar organizations within the government which I run for example kidhi kata gwenge wate wacho ni Homa Bay for example wacho samoro pi onge ka pi onge Homa Bay ibiro yudo ni nitiere company miluongo ni Omawasco ma deal gi wach pi koro yudo ni nitiere ku analyze leadership mondo mi kata abichieng moro bed judge correctly nyaka wa judge every sector as they perform nyiso ni ng'ato ka ng'ato nyaka koro kaw responsibility sama wadwa judge president wamor ni wapako Dr. Raymond Omolo gi reorganizations mokelo magikele ministry mar interior but tibiro yudo samoro adenduale mes president kor shakocha koro yote ng'ato ka ng'ato must take particular responsibility mondo mi ka ok onyal timo gima owinjo tim to winjo bende ogwetao kata igole oko kaka Obuya wacho adwa bire gimiluongo ni CDF for example get mano forms part of the third year ma President William Ruto President kan odonjo to constituency still no receive pesa gi on time another wacho ni CDF board osebedo ka receive pesa kendo pogo to the constituencies correctly and gima dwa do away with maparo no winjo gi do away with any bursary nikech bursary mi giwacho ni a lot of corruption kanye mo winjo gigol nikech onge tiende mondo nyathi somo e skund sirikal to pod sirikal ema miye bursary mondo dogo chule skund sirikal owinjo ka pesa go to tere school ko education ma secondary obed nono mondo mi wawer gi weche mag problems mageny mag bursaries but the MP nigi duties kata ane ma bed member of parliament ka CDF onge to ntie gik moko anyal timo on the ground emomiyo governors poko tiyo maber gi pesa manomigi omiyo kik gi interfere gi pesa momi wabunge nikech wabunge by the way kidhi Homa Bay County for example you know wan wabunga boro mano miyo gi total about 960 million mimiyo gi na financial year you know county government omi 12 billion so answer ma poda bro okay fine adi PM gi gladis but nitie kama bro protected abro protect ka wacho ni jok ma serve owinjo be ni serve correctly mondo mi ok obed gi mistakes moko mi ijajo godo government kigi expose government mare kigi mi government be easily challengeable because what we challenge based on that but gima dwa wacho about CDF kapoka wenu den yes gimoro mi wacho ni MP so kuwinjo be implementing gima timore CDF kama wejo kanyana mkawuna nyisi jakom samoro wacho ni rimunge devolution to but samoro be jakom care nikeche NGCDF is a board nitiere gi jomi luongo ni fund managers fund account managers at the constituency level jogi eki mar in charge of implementation the MP tinde en part of it nikech en a representative of the people kata kama noketo MP's patron no go into 2015 koro nyisone kata patron of gin patron kawuono gin ginyalo mabedo in charge of electing maybe selecting get represent the interest of the people talk ni gin ema gin in charge of implementation of that fund koro yudo ni MP nyalo mana wacho fine consider na skundni for this thing consider na this child nikech en very needy for this bursary talk ni gine magini in charge ngama is in charge of CDF and fund accounts manager to the constituency CDF committee mabedo appointed under public participation makidie constituency to constituency to representatives mark every ward to give every region in that committee koro kik jakom wuond jothurwa yani wageno wachne but katori yambo owinjo we jothurwa samoro bo pare kendgi kende mangi monopoli mar rieko gima timore ni MPs are not implementing ok implement gina and part of a team ma implement nikech mano is within his constituency and not moving representative duty mare kaka member mar parliament yes wakilo den apogra gi Kennedy
malach kabisa. Ma ok en kata wach Jakom Raila Odinga kende. En wach ma courts osewuoye nyadinoya kabisa. The involvement of member of parliament in that fund in the executive manner, my implementation is unconstitutional. Oginya bero ni gin magitimo oversight to kendo gin magichako gi implement. Gimo wachi no gi implement owuondi. Na mo wacho miluongo sami wuoya ling. Sami wuoya ling kabisa okaka ogda thuolo ni gada matin. Na mo luongo ni fund account manager en an AI holder. That person does not dictate anything in that constituency. Okonya biro bondowa mo wachi no dwano ger school makama. He has nothing onge gimo implement. He's just an AI holder mana ma check wach mar account no. Ni pesa kidwa gol to signature ne ponone signature mogik. But he has no say on what project is being implemented. He has no say who is the contractor. The fund account manager firm has got nothing to do with that. So ngama implement gini. Normally the rule mar benefit is very clear. If you want to know ngama draw benefit, goal gima team reno. Onene ngama yuak. Sasa mo wachi ni golo CDF okwane ngama yuak mpogore gi MP. MP ma yuak nyiso ni en emo draw benefit from that fund. En emo yudo ber. En emo yudo ber mar this fund. En emo implement this fund. Emo mio sasa mo wachi ni gole ngama ganga ngama dwa amend constitution en mjumbe. And my mummy interject. Point of order wada. Gima mio mbunge ema yuak sama idwa goal CDF. Any mbunge nigi gimino representative duty. But you have a contribution. Adimitu Olobuya. Representative duty. Yes. Represent ongeyo ni anyuola makama nigi nyathi machande machal. Ipani fund manager mar constituency kia. Jogi ok nyis jowadier ni ngama chung ne implementation AI holder ok en MP. Ngama chiwo instruction, final instruction ok en MP. Nitie committee. Then we cannot debate that way. Samu we na ling na me thuolo. No interject What is clear? Yes. For me thuolo joined up. Yes. No problem. You see this issue margine mar CDF and agenda ne. Ruto has nothing to do with this CDF. An agenda mawajumbe dwani mondo dhi nyime ka implement. It is unconstitutional. Or address himself with the court decision. Nyadi noya gi said the court nyakanene. Court one and another has always ruled it is unconstitutional to the extent ni wabunge participate in the executive role kaka implementers. Shakespeare wacho na rose by another name will still smell the same. Kata we luonge ni patron da luonge gi nying mane. It still boils down wabunge ma implement. Jomo luongo ni committee go every member of parliament kok dwari ok dibede committee no. Koko duari ok dibede NGCDF committee mar constituency ne. So en gi influence ngama bedo ka, en gi influence ngama yudo tender, en gi influence a project mitimo. Winji gi kata kaka giwuoyo. Nikech ok ondie kende ma winji gi wabiwa winjogi. Ni karu kanyo cha sebiro magero school. Kendo karu kaka ruang waduogo adwani yawo makacha mondo mi olosi. Owuoyo ka gima ma pesa ne, kendo owuoyo ka ok owach ni committee moro ni toke, kendo owuoyo ka ngama nigi final authority e gimo nego tim gi samo nego time. This one, my kata kigolo Raila oko. Even myself as an officer of the court and as an advocate, ange very well ni tij mjumbe ok nyal reyore kendo gi implementation. Mogik katibo chiwo kabisa sidengi ariyo michiwe gi miluongo ni service. Constituency is not a service delivery unit. And county gi national. King hiyo schedule 4. Onge constituency as a unit of service delivery. So kwanyal create moral constitutionally. No create constituency as a service delivery unit. That cannot work. Whether Raila ma sergi and put da biro kada pogra Raila, that is not correct. Aya, Obuya ne giwach moro. Jadu Obuya, gimoro chalga gima chiero juki kanyo. Ero kamana enya awinjo jobura wetega to adwa namba chiwe pacha nikech this is a weighty matter. Number chiel adwa nyiso wado deny politely. Ni tij wabunge ok en oversight kende. They also represent their constituents. Adwa kwayo kama. Ni jakom nigi ratiro mare mar chiwo paro mondo mi CDF gole lwet wabunge. To kama gwinyora kode matin asire bata gwinyora kode matin kama ni in an event nwadwa kao pesa mar CDF ni wadwa miyo governors, county governments, we may end up creating gods. Governors nyalo bedo extremely too powerful to nyalo bedo marach ni jotelo mamoko. Nyalo bet ni governors bedo too powerful makoro ka in MP, in MCA, in senator
talk in a good books gi governor. Meaning the area me I kata jopi represent nyalo tho kamatian. Ana gombo ni kaponi gini by consensus ma majority ma Kenyans. Ni ADCDF igolo. To gole talk ni tere county governments. Gole to tere ne skunde direct. Okay. Mondo jopuonj gi management mag schools omiyo nyithindo gi beneficiaries directly. Okay. Nikech king'iyo was wan gi division of funds. Okinyal goro pesa mosebedo divided mama county governments nigi magi national government nikech kan misingo olaga watch tie board ma manage independently CDF. Yes. And the information that I have, the members of parliament, their main job as patrons is to oversee. Okay. And also to represent the power. The opinion me on mana elected leaders. And me on mandate mar act on our behalf. Okay. Ero kama nanya Ken Obuya. Aparo ni kapo katie ko bati. Tie katika nikech mano bene wach mogik, yes. Katie ko tiena. Ayudo report moro maber kuom jowinjo magwa. Owado Evan Sasio wacho ni barabara ma adiedo kochomo Karabok dalagi kochomo Ikanyaluo. William Ruto tiyo kabisa go erokamano. Erokamano. To e piny Karungu bende jaduong' Awino Keno bende wacho ni yo mochomo Agolo Buok moa Sori madhi Magunga. Erokamano. William Ruto tiyore kanyo kendo tiga mor togoyo mos be ne jokangeso kuom lal mar jaduong' Dalmas Otieno. Erokamano nya Obuya. Odeny wati katika wacha chiel minyalo weye godo oganda kata lik madier kaka ja Kenya neno ni e higa chiel gi nus modong kata higni ariyo makoro donge mae gik manyaka tim mondo sirikal omed bedo mongirore kendo kik both mosebedo chien onen kendo. Asewacho ni kanya dino akabiro kani wach ma Yesu wacho mar divai manyien miole ndede moti. Wabed gi faithful implementation mar katiba. Mondo sirikal oadhia kabisa to the implementation of the constitution e ma faithful maratiro. En mise maber makawaluo to wabiro bedo kare. Gik mang'eny mathago wagi en nadwaro kwepo katiba mondo mi kik walu katiba kaka en. Kata kuom ranyisi wach mineno mwawuoye kae mar kia CDM gang'o ginigi. Kwaluo katiba kaka en kaka court ose pronounce will not have any problem. Okay. So kik wabed gi shortcuts e wach mar katiba wa implemente warit ratiro mar oganda and oganda wa majoka nyanam. To wang'e maber ni mana kaka owadu ndieko wacho ni onge sirikal mosebedo kodwa machiegni ahinya kata mosenyiso bedo machiegni kodwa maingo mara William Samoei Ruto ni. Koro wabeda beda kode kodwa morito ja samoro nyalo we moko chwe to gima nyidho ni mae mondo wakomi mondo giwa losre wadhi nyime kaka joka nyanam. Erokamano ahinya wakili Odeny. Otie katika second matima. But anadwa wacho ni kwaluo katiba kako wado Odeny kete kaka an wakili eben wakili gima nyaka wang'e niya kalero mugika CDF no. Watie katika CDF ok part of fourth schedule. Wang'eyo services mobedo devolved. Kap CDF poko bedo devolved constitutionally. To nyako allow the board to run mana kaka Ken habitio, kaka Kera tiyo, kaka Kura tiyo, kaka Sha tiyo. Gitegiran gigegi. Gimadwa wacho ne oganda wania. Mugikes. An gilek na maduong' mapoda sikanwa. Eni mondo wabed gi demokrasia e pinywa manyanza. Okay. Waya uthuolo. An gi PPA na kia kumusilumu chingi. Barapano ja ODM. Obuya beja UDA. Waya uru waketu luwasi makare. Right. Mondo mikata ka anda geno ni William Ruto tiyo. Makata ka angoma timore to kopo ni dhigo Kura tabro lingo ni. Yes. But gimaduong' en niya pinywa mwalo kocha. To wabed thuolo mondo mi wayude jogo jotelo go mabro yiero kaka obro decide wagone Ruto e kaka obro decide wagone ng'ato governor, wagone ng'ato MCA, wagone ng'ato MP. To kaka wadhi Kasipul for example sani. Jochama oyiu thuolo mondo mi jo Kasipul odhi otim nomination gitim yiero mondo Kasipul obed gi mbunge no magidwaro ok mbunge miwacho ni jomoko no bedo kamoro to yiero ne gi mbunge mani gima nyalo kuon. Demokrasia en wach ma wuok e dho Ondiek Nyakwara Mogi yawo demokrasia malach wach mar luwo katiba gi chuny gi chiwruok wuok e dho
odeny ka Obuya bende medo jiwo achiel mar oganda kaachiel kod chiwo thuolo gi siro dwaro mar neno ni oket kidienje manyalo siro mise mag sirikal. Nyinge en George Batilo, yaut luo mobiro kendo twak kodwa e ratil ma kawuono ka wang'e higni 3 mar jatend piny William Ruto. Oriti masani. Yudo mo madajre kod kito ohala ma itimo, pesa ma ichako ohala kata capital, hola okumba, hola mar iwuon e kinde mamoko. Yud ber mar omenda ma ichiwo nyaka 10 million ma onge gima itweyo kaka lambun ma ipuodho e yo mapiyo.